mag Lanete County Nakuru e jaloch mokwongo mar Kaende Jackpot kokalo e kambi goyo punda mar Shabiki.com. Muya noyudo makare tuke 12 kuma tuke 13 mayudore e Kaende Jackpot. Seche mano yudo mich mare mar siling 1,500. Muya nonyiso mor mage kendo owacho ni ne ok en kod geno mar yudo menda mathoth machalo kod mano. Muya owacho ni obiro chulo ne nyithinde school fees ka achiel kod nitiere sikul moro mar sekondar mane junior akamoro nitiere skul mar sekondar mar junior gedo mar ode bende osechung kuom thuolo malach kendo wacho ni ma en gima koro dwani mondo odhi otim gomenda no moyudo. In bende nyakwaramogi inyalo bedo jalocha kokalo e goyo punda e Shabiki.com ka ioro ote machuok mar KJP e namba 29063 Pledix na nikaambio mimi ndiye mshindi, lakini sikuamini, lakini mimi nimejionea leo, ndio niko hapa mbele zenyu na nimeshika sangu ambazo ni 1,500 na nimeshukuru Mungu sana kwa yale yote amenitendea. Tuna raha sana kumtawaza mshindi wetu wa kwanza wa Kaende Jackpot, Bwana David Njoroge kutoka Nakuru. Na tulisema kwamba hii jackpot inaitwa Kaende. Wiki iliyopita tulipozindua hii jackpot tulisema kwamba hata tusipopata mshindi wa mechi zote 13, yule atakayepata ya juu zaidi ndio tutakuwa tunampa hizi